Jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua, ogai mar Wiper, maduond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka, kod nyawadgi mar DAP-K Eugene Wamalwa onyiso jatend piny William Ruto mondo bed piny kendo somo rieko ewi yo maber mar tayo piny kowuok kuom telo mar jatend piny machon mosenindo Mwai Kibaki. Romo mar ariyo mar paro telo mar Mwai Kibaki, kata mar paro tende, mane obagi kod jotelo mane otiyo kode safar mar siasa. Jotelo go wacho ni Kibaki ne en jatelo mobolore, jatelo mane miyo apisas mag sirikal duto thuolo mar chiwo pachgi, kendo ne ohero mondo tije ema olos kar siko nyiso jopiny gigo ma otimo kata ochano timo. Attorney General machon JB Muturi bende onyiso jotelo mondo luw kido mar Kibaki mar bidhruok e apisi kar donjo weche mag mibadhi. The president had ideas of what he wanted done, but he was ready to modify or even suspend those ideas on the basis of discussion within cabinet. I was impressed at how in some of the areas he knew better than most of us, but he had the humility as a leader to give every person a chance. And then when we're coming towards the end, he says, is there anybody who's opposing that position? Most of us are learning from him. Nowadays, I only talk once a week. I'm becoming a good student of Mwai Kibaki. Going forward, I will talk after 2 weeks, then a month, because he spoke very little and did a lot. You know, and I think you don't need to speak much. You just work, and work can be seen. Kenya has President Kibaki to greatly thank, and we owe him a debt of gratitude, because our constitution is heralded as one of the most progressive constitutions in Africa, if not the world. It is this constitution that now more than ever holds the fabric of our nation together at these grave and perilous times.